Erokamano nyakwaro Mogen Sapar mar Odhiambo kuom yiero Ramogi TV ne weche manyien chenro mar Kagi Kacha Nyinga Ochieng' Emmanuel. Jotije mag kar thieth ma Kenyatta University Teaching and Referral obago ng'anyo ka seyo midhiero mag kadho e tijgi. Bende giseyo telo mar kar thieth no. We demand the immediate disbandment of the current board with immediate effect. We demand the immediate disbandment of the current board with immediate effect. It has outlived its usefulness. A caretaker board should be put in place to facilitate the selection of a new board that can continue the hospital's growth and development. We urgently call on the Cabinet Secretary for Health to intervene and save this esteemed institution from a board that seems focused on self-enrichment at the expense of employees and patient care. Number 3, we equally demand, we demand the revocation of the board's chair directive to place the CEO, Mr. Dagane, on forced annual leave. The recent developments regarding the forced leave of the substantive CEO have severely impacted the hospital operation, leading to a decline in the staff morale, increased resignations, and a culture of victimization. It's important to note that Kutra workforce has no confidence in the purported appointed puppet CEO Isaac Kamau due to his lack of integrity, accountability, qualification, and interference in the CEO's duties. Jopur mag alode kod olembe alwora Masakwa, Bondo, Panolal mang Aorayala pong kendo donje puothegi kinde ma koth burore pachuka. Aorayala ne omomore kendo imo cham mane alwora mare. Ka jopur go wacho ni oula no ketho alode kod olembe kaka osuga, skuma, nyanya kod rabolo. Masindegi mag tich kaka odundu mag kuo pi ne alot, pi kod janeta bende oula no ketho kendo miyo gilal mar 1,000 gi miche. Gikwayo piny owacho kaunti ma Siaya gi piny owacho malo mondo miyo konygi ni mar ne gikawo hola ma giketo e pur. Piyo ywayo alot manyoche ka pidho, gosuga manyoche ka pidho, ka achiel gi kodhi manyocha aolo, odhi te, nyaka manyo manyocha ng'iewo mago dhi te. Kaka paibena manyocha an go manyocha gogo pi be pi okawo dhigo te. Feedback nyocha waketo ma odhi mago te piyo ywayo te, to nyocha watiyo gi manyiwa mang'eny. Koro gima timore ni lal man ka en oduong' zaidi, kata rabolo nyocha watemo be nitie kaka nyocha watimo pilot scheme mar study mar rabolo kanyalo time dho wath kae. To mage te piyo ywayo, nikech nyocha wadhi gi tielo, nyocha wasechako keto tielo 20, to ne wan gi plan mar keto 100. To wayudo ka piyo ywayo gi te. Wakwayo kaunti ma Siaya, national government to gi well wishers manyalo konyowa mondo mi project kik chung'. To ginyalo bolonwa gimoro kata ginyalo duokonwa luchwa manyo watiyo gogo mondo mi wadhi mbele tich kik chung'. Yes. Ma loan manyocha wakawo mana ni watiyo go mondo mi wapidhgo jobondo. Kamati mar od bura ma Marango chumi mag nembe osiro paro matimo nonro mabiro yango kwan rech e nam ataro ma Nam Chumbi ka giloso Mombasa bang' romo kod jatend migawo mar mwandu manie buolo kod nembe Ali Hassan Joho. Giwacho ni gedo mar kambi rech ma Liwatoni otieki ma biro konyo johala makono. Jolero ni nonro ber kendo biro chiwo thuolo ne joket mwandu mowuok e pinje maoko. Kata kamano Joho ni chik nyaka keti mabiro tayo chenro no makare ne pinje madiher bedo e kanyakla mar ohala. We had a discussion especially around the stock assessment, which is also an important and it's a very important because we may not have investors to come around to invest in this country without information which the stock assessment needs to achieve. So this, at least it's clear because many a times people are misreported out there about counting fish using billions of money. But now at least we've got the inside information that there is need to have this information about the fish in this country so that it can attract investors and also for our own policy making. And it's also an international
in our international treaties, stock assessment is necessary. The need to ensure institutions that work under us wakipata kazi wanafanya kwa haraka na kwa wepesi and in an accountable and transparent manner. The other is, remember we had a discussion in Parliament sometime about 2-3 months ago on the need to explain stock assessment further. So we came to KEMFRI particularly to be able to get a greater or deeper understanding on matters stock assessment. And I must report that we've had a wonderful meeting. We've agreed that we'll continue to work together. County Commissioner County ma Kisumu Benson Lepar Morijo golosiem ne rowere matindo mondo bed akiche kinde magi timo nyasi ma Christmas mondo konygi kikigam kute magayaki. Owacho magi kinde nyasi mar hingo odiochieng' kute magayaki e piny mangima. Commissioner Lepar Morijo noten gi Steve Kathaka ma en jatelo motelo weche ritruok kod tuoche e pacho ka mano yango ni kute magayaki kaachiel gi iye mohiu medore kuom nyithindo ma hikgi ni piny. Joma chuo kwa mondo dhi opimre mondo ng'e chal margi ma kute magayaki chon kendo rito nyaka thuolo ma giseore gi tuo eka gichopo kuonde thieth. That we have been able to put more than 128,000 people on drugs and care in Kisumu County, of which you can hear that more than 50,000 are males. And we appreciate this because they are living because of good HIV care that we are offering in Kisumu County. That's why we have that high number on care. We also appreciate that we have put in young people and adolescent health and also young people with HIV, living with HIV on care. I think this is also a great achievement for us. What we are looking forward to is also to make sure that we are enrolling more men, screening more men and enrolling more men into HIV care. Kisumu County is leading in terms of the number of men and boys living with HIV in Kenya. HIV burden is about over 50,000 men and boys are living with HIV in Kisumu. So it's leading in all the 47 counties of Kenya. And while we're talking to these men, we are telling men, hey, it's the high time you go and check your health status. We ensure there are no more disco matangas, because I think it is in this disco matangas that people behave very responsibly, and in such circumstances many people get infected. We also want to conduct raids. Of course, we have been conducting them, and we have been filing returns daily against illicit brews and other substances. So we want to intensify these raids, because I think it is such social places that people engage in responsible behavior, and they get infected and spread the disease. Pinyo wacho kwa mondo ng'imo oganda jo Kenya ma itiero mondo mi odhi otinje maoko otie pinje maoko kolose boma ma Nairobi kindeno mwariga kaiga mar jo Scout. Jatend jo Scout mapacho ka Jacob Kaimenyi wacho ni chenro no owinjo tayo makare kendo joma ndiko jo Kenya tich kod migawo matije bende owinjo bed gi tudruok machiegni. Jotelo mag Scout go bende kwayo piny owacho mondo oriwe jo Scout e tije ma imanyo ne jo Kanye pinje maoko kendo konygi e chako ohelni. Report motenore kod Manyakoro Mgajwang' wabokelo ni e weche manyien mabiro. Romo mano bagi kalamu mar ACK County ma Kajiado. Jadolo mar kanisa no Gadiel Lenini kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo duok piny kwan singo mochiwo ne oganda jo Kenya mondo mi ochop mago mane osechiwo ne jo Kenya kinde mokadho. Romo no nokelo kanyakla jo kanisa no mowuok e piny Kenya, Uganda, Tanzania kod Burundi. Jatelo kwa jotend dinde mondo bedi opara manyime mar nyiso piny owacho yo mowinjo giluw kendo kikling e kwedo mibadhi kod kit telo marach. Romo machielo mano bagi Kimana mayudore mabende noyuore gi jatend piny Kenya William Ruto. Rogo jodolo no kwa jatend piny mondo migi chiwo mano duoke kanisa ma jokopere mondo gitiek gero kanisa. Bado nauliza rais na watu wake waeke mikakati sasa ya matendo, kwa sababu siasa zimeisha na sasa ni wakati wa kufanya kazi na wakati wa kufanya yale tuliyoahidi na wakati wa kufanyia wananchi kazi. Kwa hivyo ningependa kujiungana na wale, lakini pia ninajua kwamba binadamu ana suluhisho, hata kama ni rais, hata kama ni nani.
Ningependa pia kuwauliza wale wachungaji wenzangu ambao tumekashifu serikali kwa muda, ni vyema kufanya hivyo, lakini pia tuamini kwamba serikali hawezi kuwa na suluhisho la kila jambo. Naamini kwamba hata suluhisho liko kwetu kwa kuomba Mungu na kuungana na serikali ili waweze kuhudumia Wakristo hawa. Hata nikosoe hao wengine ambao wanaongea kinyume cha sadaka katika nyumba ya Mungu. Sisi watu wa Kimanga na wa Loitoktok kwa jumla tunaomba wale watakaorudisha sadaka mtuletee. Mtuletee. Kwa sababu bado tunataka kujenga